Erokamano nyawita Morin iwinjo ni we replace labor mari gi mar nyathi kitudo magimana dwaro mondo apenji ni to wan gi CBC sani iluongo ni competency based curriculum mabende igeno ne nyathi obede gi experience mar timo gik moko. Samoro janyuol wacho ni we ami layo ni luok na mondo ang'ane ka kidongo inya bedo ni nikech nitiere dwaro mondo mi nyathi odong ka nya timo igene owuon. Idwa in bende mondo mi puonje oluokie sande puonje ere kaka wang'eyo ni to ma to koro mar luoko sande mar inyo nyathi to ma nyathi puonjore go ere kaka janyuol winjo bende timo nikech ka kikruok bende chal ka gima nitiere Morin. Lydia ka medo kuom gima mito wacho nitiere gima waluongo ni push and pull factors. Ang'o ma dhiro nyathi kata ang'o ma yuayo nyathi mondo tim gigi. Mokwongo nitie tije moko monego bene wamiyo nyithindo. Yudo ka ng'ato oro nyathi dala obiro tiyo Nairobi kaka maid. That is child abuse. Mano kata ok child labor en child Mano abuse. Child abuse. Mano child abuse. Koro kwang'iyo the push and pull factors yudo ka poverty is a contributor. Peer pressure is also another contributor. So we really need to sensitize. Onengo beni waduo gi jonyuol on a daily basis. Nyithindo bonengo beni wawuoyogo on a daily basis. Janyuolo ka nyathi dirego tiyudo ka gimoting'o a very heavy oting'o ndoma kata ng'ama duong' ok nya ting'o. So we have a lot to consider. We have a lot to consider when it comes to matters child abuse, when it comes to the rights of the children. To ere gima miyo nyathi ting' makama timo na nyathi. Nitie kuonde miyudo ka nyathi pache dhi motelo ne hike. Samoro nitie gik mabende weche makamagi miyo dongo mar nyathi bedo gi thirruok kata bedo gi ng'ikruok. Ere gima keto nyathi e child abuse, child labor timo ne dongo mar nyathi kaka winjo beni bedo mapile? Mokwongo stress. Stress miyo nyithindo donje child labor. Mar ariyo kaka jonyuol, kaka wuon nyathi kata min nyathi timore ot, kaka gigwandore ot. Inya yudo ka nyathi jok, especially nyathi manyako. Ojok gi gik maendelea odgi. Tiyudo ka koro nyathi bedo pushed to this child labor. To seche moko iyudo kata relatives moko dhiro nyathi ni dhi tim gima kama yet ging'e ni gima nyathi dhi timoni is not in his or her best interest. Because at the end of the day we need to put the interest of our children at heart. And we need to consider the best interest of children, which is paramount.